Pakruji kwara mugiro kama na inya kumkitera mugi TV kaone wangsai chenro maro dual mabire kidienje ariyo mokuongo wacho ni weche mosebedo katimore pacho ka to kidienje mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo amodhial mabro bedo e studio ka endi luongo ni Ken Williams Nyakomita en commissioner mar IPOA gisebedo ka ntiere ywaruok kanyo iwacho ni IPOA tiyo koso gi yulo gine duol monego beni ng'iyo kaka police tiyo e pacho ka endi kendo ka police ohinyo oganda to gine monego beni gikuongo wuoyo to ji osewacho ni IPOA ok ti maber nikech police hinyo jopiny to ok wawinj wachgi wabo penjo ka wuono to ga ng'o ma gisetimo mondo mi gires jopiny ma samoro police hinyo e pap sana ndalo mag ng'anyo mane mbaka mobro goyo gi commissioner Ken Williams Nyakomita e duol kidieny mar ariyo mar duol sani to wabro go kuongo wacho ni weche mosebedo katimore pacho ka endi antiere ka gi Belinda Phillips Nyargema Kala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. All we want is this Kenyan. Where is he? Nothing more. We are not interested in drama. We are not interested in anything. There is a human being missing. Dogolo chik ne okwach kich ochope nyime wilal mar jandike mbui Ndiangui Kinyagia. People are calling demonstrations and giving public holidays and saying it's free for. Let's go to State House. The whole purpose of picketing is so that people can know what you're unhappy about. Public Order Act would not actually make any achievement. Yod buro bedo gi ywaruok ewi paro mar chik mageto rido yore mag bago ng'anyo pacho kae. Imanomi ode nen law manotwe ng'ute. No yudo law kanye manodere go to nowuok gi Kinyasa. Report bero ne ringre jago manyocho to e sel mar tesendo bila makipasi onyiso ni ne odere to familia mare to kwedo report no. Nero kamano kumkitera Mugi TV kwa chaka na wache manyien ni doho mamilimani ochiko director mar okwach kich Mohamed Amin mondo chope doho tich ang'wen jumani mondo ler malong'o kama jandike mbui miluongo ni Ndiangui Kinyagia nitiere. Ma en bang' Mohamed Amin koso chope doho kaka ne doho chiko odiochieng' manyoro. Okil mar okwach kich to kata kamano nyiso doho ni okwach kich onge kod jandiko no kendo lero ni gisane gimanye ka itude kod keyo chenro mag ng'anyo mag rowere mbui. We are not interested in any other thing other than the human being. I am also interested in your Lordship. Yes, thank you. So when can we get this human being? And your Lordship, that's what I'm saying, it will be very difficult for me to give. You know, Mr. Maro, tell your clients, and these people, I'm also speaking to these people, there is no way a Kenyan will get out of his abode and vanish from this world without trace. It's not humanly possible. That's correct, Your Lordship. So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to. When can I have this person in court? Your Lordship, should I be given 7 weeks? He has been missing since 21st. So today is 10 days. Yeah? Your Lordship, all we want is this Kenyan. Your Lordship, the moment where is he? Nothing more. We are not interested in drama. We are not interested in anything. There is a human being missing. So where is he? Is he alive or dead? Just that. The responsibility now is on me. They are looking upon this court to get this person alive or dead. And we all have a responsibility. Anyuola maro chukdar mane onegi gi magena e kinde ng'anyo ma juma mokale kar dak Mangara koro chich ni obila opando magena mane onegego. Oyangore ni lisasi no be ne ok oyudi e dend jagono manyinge Fred Wanjala kendo mano koro miyo anyuola mare paro ni dibedni opande. Jafwambo marwa Eric Owenga lero matut ewi bero go manotimre kawuono e ringre abiriyo. Anyuola mar Fred Wamale Wanjala koweyo tho mar wuodgi mane en chukdar e alwora Mangara pod nigi kuyo kaluwore ni gima ne nyalo konyogi yudo ratiro margi koro bayo wang'gi. Lisasi mane otucho i Wanjala to ne onge kama owuokie. Ne gigeno ni ibiro yudi kawuono kinde bero mar ringre. Risasi yani iliingia mwilini mwake, lakini
haijaonekana kama imetoka, kumaanisha risasi hiyo inafai kuwa ndani ya mwili, lakini ufuatiliaji hapo jinsi umefanywa, risasi hiyo hatujaweza kuipata. Tunauliza, je, risasi hii iko wapi? Chenro mar bero mane itayo kod Laktar Richard Njoroge gibedo kod buok bang' koso maginano kaka achiel kuom gigo mabiro jiwo nonro mar tho mar Wanjala. Fred ne ochwade gi magina oko mar apis mar Stima Plaza kama ne Riek odhi nyime gi tije kaka chokdar, seche mane Riek obila rakre matek mokalo gi jong'anyo chwade kadiemo wang'. Na tukumbuke ya kwamba wakati Fred aliumizwa pale Stima Plaza, alipeleka katika hospitali ya Mama Lucy ambayo iko mbali sana. Alipita hospitali mingi sana mpaka Mama Lucy. Mbona alipelekwa huko? Na leo wakati hata madisi ya ofisa ambao wamekuwa hapa walitoroka mapema sana, au kungoja tumalize upasuaji wa mwili wa Fred. Nini mbao inafichwa? Serikali inaficha nini katika mtu ambaye alikuwa mwadilifu kazini mwake? Tunaomba IPOA ikuje kati, wafanye uchunguzi vizuri. Risasi ambayo iliwa Fred ilitolewa iko wapi? Inasemekana kwamba kwa hiyo mwili hakuna risasi. Hiyo risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu vingine. Kitu tunataka ni risasi peke yake, ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea. Na serikali, kaeni mkijua kwamba mimi nimeachiwa watoto wadogo. Na huyo mwanaume alikuwa tegemeo la maisha yangu. So we are asking families to remain firm. We are calling on IPOA. This is a call to IPOA. You must ensure justice is done. Chenro mar bero bende ne otimne ringre mamoko abich mag ji mane owito ngimagi kinde ng'anyo kowuok e lwet obila. Ka kwayo mar ratiro nokwako dho od chuny anyuola mane oyuoro. Anyuola mar Ian Opanga ma jahigni 17 mane onegi ng'ato Rongai koro oyudre gi kuyo nyadiriyo. Vile niko hivi amenipa ugumu sana. Vile naweza kumbeba hapa kumpeleka nyumbani, nataka usaidizi. Hata kifo chake pia saizi vile niko hivi. Tena babu wake nyumbani reserve. Shoku ile amesikia imefanya tena amekufa sai. Leo asubuhi amebebwa amepelekwa mochari. Kwa hivyo ninasi hii kukufa kwa huyu mchuku wangu si kukufa kwa mbao alikuwa mgonjwa, ni kuuawa na mambo ya serikali. Mtoto kama mtoto wa miaka 17 angeinua maisha yangu. Angeinua maisha yangu. Mmetuma askari, mmepiga mtoto wangu risasi, amekufa. Bero ne ota e kar kano ringre ji ma Kenyatta kama ne obare ringre adek ka dek mamoko to ne otim Nairobi Funeral Home machon ong'ere kaka City Mortuary. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele kani jatend migao mar arita ema biro yiero kuonde ma onego bagie ng'anyo po nono ni paro mar chik manyien mar bago ng'anyo opuodhi gi jood bura. E chikno ma ochwal kod jaod bura ma Nairobi miluongo ni Esther Passaris, jopiny ok bi yienegi mondo bag ng'anyo mitas 100 machiegni gi kar od bura, kar jot maduong' mar jatend piny kod apise mamoko mag sirikal. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono wachno. Kata ka buru mag ng'anyo mag rowere mag Gen Z pok orumo, paro mar chik manyien mar temo keto chike mager mag tayo ng'anyo opedh e od bura. E nyim komiti mar od bura mochung' ne arita, jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris opedho paro mar chikno ma owacho ndhiriyo ng'anyo, dwoko piny tho mag jopiny kaachiel kod kethruok mag mwandu e kinde ng'anyo. I come from the ODM party, and we know what it's like to lose lives. But even then, we can't bring back those lives. And I believe that the lives that have been lost with this Gen Z uprising also cannot be brought back. But if we actually put this order in place, then we will actually stop the loss of lives. Kalore gi Esther Passaris, piny Kenya kidek nyumore e bugo poni okored chike matayo ng'anyo kaka yo mar dino ne jonjore matiyo kod ng'anyo makamago e ketho mwandu kaachiel kod nyayo tulo. The whole idea of the bill is to protect the pillars of our democracy, all right? If they're all overrun with or burnt, we lose the very institutions that we want to uphold rights, resolve disputes and maintain order. E paro mar chikno, jatend migao mar arite madhi bedo gi teko mar yiero kuonde ma onego bagie ng'anyo bang' lalore kod 10 counties kaka timore e pinje modongore kaka piny Amerika kod Ingereza. Europe, many European countries restrict protests near sensitive public institutions. This is not a suppression, it is structure. It is not silence,
it is safeguard. Dwaro makamano oyudo kwet kowuok kuom jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mane onyonore ni mano en okang' mar dayo duond jopiny kaachiel gi mayo gi ratiro mar bago ng'anyo. Is you are regulating expression of people who are unhappy so that they just listen to themselves and curtailing the opportunity for the public to know what they're picketing about. Because the whole purpose of picketing is so that people can know what you're unhappy about. But I think these changes and in the Public Order Act would not actually make any achievement. We need to get back to Article 37 of the Constitution and see what we can do in that article. That is what would bring order into this country. Kata kamano, Pasaris oyudo sir kowuok kuom jood bura mamoko mawacho ni mano eyo kende mar tieko timbe mag njore ma osekwako pacho kae e kinde mag ng'anyo. Where we are going right now, we are not safe. No one of among us is safe. Because anytime people can come into parliament, they can go to State House. They have already gone to, police stations, breaking the armories. Where are we going? Mopogore gi mano, jopiny madhi e ng'anyo nyaka bed kod jatelo margi kaachiel kod nyiso tend obila e wi apeyni ma gichano luwo e kinde ng'anyo. Paro mar chikno bende dhi kumo jopiny kuom timo ng'anyo machiegni kod od bura, kar jot maduong' ma jatend piny kod apise madongo mag sirikal. Poni jo od bura obiro puodho paro mar chik manyien madhi tayo chenro mag ng'anyo pacho kae, ng'ato ang'ata mabiro dhi ataro kod chikni ibiro chwado fwai mar shillings 100,000 kata yudo twech mar dweche 3. Mabiro e kinde ma amen mar tipo igeno e kind jood bura ma lwedo sirikal kod mago makwedo sirikal e kinde ma ibiro pedho paro mar chikni e od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings. Doho ma Olkalau e thuolo gi rambun achije 19 ma itudo gi nyayo tulo e kinde ng'anyo mag rowere manobagi juma mokalo. Komachielo, obila ma Ruiru bende ondhiyo achije 154 ma itudo gi yako mwandu e kinde ng'anyo makamago. Kagijuko mwandu ma ichich ni ne oyaki e boma ma Ruiru. Jofwambo marwa Armstrong Osutwa miolero. Achije 19 manyocha ondhi kaluwore gi tulo mane oneno Olkalau e kaunti ma Nyandarua. Bang' ng'anyo mag rawere juma mokalo kawuono ne oyudo fungruok bang' doho ma Olkalau timo ng'eto e buchgino. Achije go mane itudo gi ketho mwandu kama ne gitiayo e mach, nyamburko kaachiel kod apise mag sirikal owe thuolo gi rambun maromo 100,000 moro ka moro. Article 49 offers me 3 options. I will exercise the option of releasing the suspects, that is suspects number 1 to 16, then 18 and 19, on a personal bond of 100,000 Kenya shillings each plus 2 sureties who can be contacted anytime and the sureties shall undertake to produce the suspects as at when required, to which they will commit themselves and be liable to a fine of 100,000 Kenya shillings or to imprisonment for a period of 6 months. To kata obedo ni jomin bura ne dwaro ni omed din ne achijego kuom ndalo 21 e kinde ma nonro dhi nyime, ka giwacho ni achijego dipo ka orucho chenro mag timo nonro, jang'ad bura Judy Castan Thuku ne wito oko kwayo makamano ka wacho ni jomin buchego ok ochiwo dwaro moromo mane nyalo miyo achijego med din negi. All things that could have been accomplished even with the accused person or the suspects being out of custody. The upshot of the foregoing is that the instant application for detention is disallowed. Bura makamani biro winji kendo tarik 21 e dweni mar yango chenro mag nonro mosetim. To komachielo, obila mar Ruiru kaunti ma Kiambu ondhiyo mwandu ma iwacho ni ne oyaki e kinde ng'anyo mag rawere juma mokalo. Komanda mar obila e kaunti no Doris Kemei oyango ni mwandu kama oting'o matres, TV kaachiel kod aguch muya kata gas cylinders mane oyaki e duka ma Quickmart mayudore Ruiru ne ondhi e duka jal moro ma nyaka sani oyang ni osemaki. We have mattresses from Quickmart. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops.
We also have TV screens. Kemeyo yango ni achije maromo 154 osemaki ka itudogi kod yeko makamano kaachiel kod ketho mwandu. We already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include our firearms. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kweth maketo sirikal tesre kotelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAPK okoni nyaka duok chien rang'iny ma obila rakore godo gi jopiny e seche mowuoye ni. Kalonzo wacho ni jago ma nyinge Boniface Kariuki manyo wito ngimane bang' obila chwade gi magina kod obila en gima ikuong'o kendo winjore okawne okang' mar chik. Eugene kod Kalonzo osingo konyo manyo ratiro ne familia mar Kariuki bang' timo limbe korgi Kariuki manigi dhurai. Kifo cha Kariuki kama vile kifo cha Albert Ojwang wakati ule na wale wengine ambao wanauawa kiolela na serikali ya Ruto, sisi tunasimama na familia, na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Vijana wetu wanauawa kiholela na polisi wa Kenya, na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z. Kijana Boniface Kariuki, kijana wa mzee wetu huyu anaitwa Boniface Kariuki, alikuwa ameenda kutafuta riziki, alikuwa ameenda kutafuta unga, akapigwa risasi na polisi. Hakuwa na silaha, hakuwa na shida na mtu yeyote, na Boniface hakufa, Boniface aliwawa. Leo tunataka tuambie Bwana Ruto na Bwana Murkomen ya kwamba leo familia hii inalia tukiwa hapa Githurai, Nairobi, na wanataka haki, na rais na yule anayehusika na usalama wa ndani Bwana Murkomen walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Report mar bero ne ringre jalupo majagini 29 manoyudi ka otho e sel manie tesind obila ma Kipasi e kar chung' od bura ma Suba North koro yango ni jalupo no ne otho nikech koso muya kaluwore gi derruok. Kata kamano familia mar jalupo no to pingo duoko mar nonro no ka gidwa ni obila ochiwne gi ler malong'o ewi kaka wuodgi no ne okelo dere e sel. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachni. Jalupo Calvin Somondi onditi ne otho e sendo bila ma Kipasi ka chud bura ma Suba North jumbe adek mokalo thuolo machuok bang' kane omake ya bila mar diek e dala moro mantie gweng' Mandhoro ka report ne owuok ni ne okawo ngimane oko e yor derruok ka en e sele e sendo bila ma Kipasi. Kata kamano report mar bero ringre Calvin Somondi manotim gi jabero mar sirikal Laktar Leah Ubosi oyango ni Calvin ne otho kata thung' bang' koso muya bang' kane odere kotiyo gi long' mane orwako. Chief officer migawo mathieth e sirikal kaunti ma Homabay Dr. Kevin Usuri okoni jalupo ne odere kotiyo kolong' mane orwako kendo thone ne obiro bang' koso muya. Asphyxiation gi dholuo en odere. Koro gima nomiyo odeye ne law manotwe ng'ute manolierorego malo ema nomiyo odere. Koro mano ka koro muya kata oxygen ok nyal dhi obwongone ema koro nokelo tho mare. Laktar Usuri mane oloso ka otene kod familia mar jalupono, okil mare kaachiel kod obila mag okwach kich ne okoni bende bero ma otime ringre jalupono ne yango ni onge alama moro amora manoyudi e dende ka okoni ne otho bang' kane osekoso muya bang' dere gi long' manorwako e sendo obilano. Bende it's important mondo wachi ni e ringre ne te chakre malo nyaka piny ok wayudo injury moro amora, hinyruok moro amora onge from wiye nyaka dende duto te, pien dende, chokene, lungs mage kod kamoro amora onge kama ohinyore, mak mana derruok no emokelo tho mare. Koro investigation mar gima koro
nokelo derruok mare no to mano koro tij polis, mano ok tijwa kaka daktari. Familia mar Calvins ka otelegi kod min gi Millicent Onditi to pingo mokalo duoko mar bere ringre wuodgi no ka okoni kinde mano make ne ok orwako long ka bende gidwa ni mondo sirikal okaw ting' te mar iko ringre wuodgi no. To penjo mane an go kata kwayo mane an godo kanowuok kama ne entiere modhi kuchocho nonyalo twe tol malo kende modere kende. Nagombo ng'eyo ni noyudo tol kanye, noyudo law kanye manodere go to nowuok gi kinyasa. Sani nyisowa report nomoni nodere gi long. Omoni to noyudo gang'o gi sirwaru. Diel mano nindo goni. Wadwaro dieno. Mondo watimne DNA omoni pone mucharika. Wadwaro ng'e gimonego mondi. Esel kipasi kaka famili. Kendo sani gimwadwaro sirikal kecho mondo toka sirikal to nongima sirikal okaw ting'o mondi oiko mondi. Okil mar familia no Albert Ongoso bende wacho ne gin kod to maduong' e bero mano time ringre Calvins kane onyiso bila mondo mi ochiwne gi ler malong'o kaka ne Calvins odere te sindo bila no. To mar Calvins omondi pod familia nigi to kata ka ripot osewuok kama pod wadwa ng'eyo gima notimore, wadwa ng'eyo gima ne chief mano make kagole katere Kipasi police post sama no soe Kipasi police post ang'o manotimore ne nikech Calvins ni ne en ng'ama osemer mok nyal timo gimoro amora. Ere ng'ama nosemer mok nyal kata ting'o tiende, mok nyal kata ywayo long ne malo, ni en owuon ogolo long motweyo ewi tol. Kata odoko ni duoko e ringre Calvins Omondi oyango ni ne odere kende mano kelo tho mare familia mare to penjo mathoth kendo gidwa ni mondo bila ochiwne gi ler malong'o gima nokelo tho ne te sindo bila ma Kipasi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi ywe moro machuok kudogo bang' daka matin to kikidhi mabor ahinya. Neno kuseoro te magu kaendi Trevor Imore ma Fidel Castro an kanyadoto. Wacho ni ng'anyo oseduoko Kenya chien kendo onego ginone ne mariek. Erokamano ahinya. Neno machielo kendo ni Mirembe Trevor an Martin Ochieng lago kawuok Rweya Abuche. Aneno Ramogi Makare ka an gi mama na Nyalago kendo mos na Bishop Mara Charles Mayoga mar Israel. Erokamano Ramogi. Aluwo weche manyien kawuok e gwenge mag Sakwa Bondo. Puoch gi pak ni Ramogi TV. Awuoro kaka siasa dhi ma Honorable Rogers Roy Owuora mar Barkoweno. Erokamano ahinya. Ramogi TV ler kendo habari onyo Sunday ma Francis Rabilo mar Game Kathomo. Erokamano ahinya. Sharon Kizito kawuok Kisumu tendo Ramogi TV ler. Erokamano ahinya. Wuod Nyakach ber Wuora maendi Rosemary Oyuga mar Nakuru amake gi Evans Oyuga Wasonga kod jaote Millicent mar Upanda. Erokamano ahinya. Neno machielo kendo nitiere kaendi Obija Taya ka umos mar Evans Oyuga Wasonga wuod Konge aneni kod Rosemary Oyuga gi Jojo Uma Ondijo wuono Pany na Lucy bende Atieno Oweno. Erokamano ahinya. Neno kama chielo bende nitiere kaendi maendi ochona timo mos ne family mar Simon Bolo Mbai kuom tho mar wuodgi Evans Bolo e dala mar Kadianga Okano wach. Ano guy Philip Ochieng, one of the youngest guy in East Africa. Neno machielo kendo makamu kani Kisumu kanyo ajeni Trevor Mos na patron mar birthday mara Dr. Buru Odinga mano Senator Masiaya kendo chairman mar Energy Committee nyathi kich. Erokamano ahinya. Wacho ni koro binti wach machielo machako wacho kaendi ni Mos ne patron. Wacho ni personally ene sirikal nyaka 2042 okawuogi mano makamu. Erokamano ahinya. Pare nitiere machielo kendo kaendi kapok wadhi e yweyo. Ramogi TV majakom boda maka Bondo Migosi Gideon Ochuka Trevor Imore wakwayo jowa man kod paro maricho mag kwalo teini mag sitima ni giaye timbe makamago ni kwalo teini mabeyo maromo abich mag stage. Erokamano mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Bas waduogo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
TikTok nego okuodo. En kod teko nyadiriyo e nego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gima kare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kiwacho dir jatelo, an nadwaro law mar keny mar miyo. Hey, gintie. Nene nyako man kacha cha, ibendo manyo mana lewni mag nyombo. Viki nitiere kama inidhiye. Ang'o mamiyo inifundo lepi? Mama, godhiambo wadhi Chandigarh gi Dani kamoro achiel gi waya. Achiegna dhi bedo gi Sanju kaka jaoda to in? In be in ga machiegni koda kaka osiep. Ang'o machielo madwaro? To mana nikech chunyi ler gi ng'ata kae. Koro onge gima nyatama, dhi kodi nyaka piny Chandigarh. Okabi wei. Ha? Kamano kuom kitera Mugi TV ka endi ng'anyo mar rowere manyocho bagi pacho ka endi juma mokalo pod medo nyuolo paro ahinya to tok moko kuom jotend din jiwo rowere mondo mi odhi mbele gi ng'anyo. Chal ma kamano osemiyo kanisa yudo seyo ahinya to kawuok kuom josiasa majiwo gi mondo gikaw ting' mar puonjo rowere. Ifinyakidi lero no wachni. Tich adek juma mokalo e chuny boma ma Nairobi, rawere no bago ng'anyo madhialo jowetegi manoyudo hinyruok kod mago manowito ngimagi higa mokalo e kinde ng'anyo mar kwedo paro ma chik omenda ma higa 2024 2025. Ng'anyo ma kamano bende nobage counties mamoko pachoka. Kata kamano, nokotimore kaka nochan, wirani kuonde ohala nomonji. Apise sirikal kaka tesendo bila nomonji kendo wang'. Oganda noyudo hinyruok kama moko to nowito ngimagi. Motelo ne ma nitie ute lamo manojiwo rawere mondo miyo wuog oko kendo chiwo duondgi. Maneno ni ratiro oyudore. Josiasa korka korgi osebedo ka kwedo jotend din kuom siro pach rawere ng'anyo kendo lero ni nitie dwaro mar kanisa kaw ting' mapuonjo jomatindo. Walalo ngime ji mang'eny kendo sama koro wawuoyo ni wan kod police stations auchiel ma waonge godo, waonge kod court. Koro kata kane sirikal ne kwayo ni mondo kanisa puonj joma tindo, wanyalo puonjo joma tindo mana kaka ginyalo bedo joma nyalo empower ngimagi, kaka joma nyalo nwang'o kaka nyalo dak, lakini ok wanyal puonjo gi kaka ginyalo dhi e ng'anyo. Ka giloso e boma ma Kisii, moko kuom jotend din oyango ni giikore mar bedo kanyachiel kendo twak e wi yono minyalo tigodo e nyayo kwe pachoka. Twak makamano giwacho ni nyalo mana timore koriw ji duto mondo lalre e paro. National dialogue ni ya muhimu sana na zote tunastahili kuhusika ili Kenya iwe na amani, lakini hatuwezi kuanzia national dialogue kama tujaanzia mtu mwenyewe aanze kujiangalia, familia, makanisa, hata mzie mali wako waanze kuitengeneza, kwa sababu national dialogue inakuwa wakati ambao kila mtu anahusika kuhakikisha kwamba tumekuwa na amani. Onengo mi kanisa thuolo bende, omi kijende thuolo, omi mine thuolo mondo bedi achiel kuom joma dhi golo paro. Kendo kanisa onego bedie kanyo mondo mi gigol paro manyalo konyo piny. Giseyo bende moko kuom kanisni kuom donjore gi rawere mag jenzi kaka achiel kuom yore mag wuondo wang'. Kile ambacho kinafanyika sasa hivi makanisa mengine kujiunga na CNC ni survival tactics. Si kwamba tunaona kwamba CNC wako sawa au serikali iko sawa. Tunaangalia sasa CNC ndio wako wengi na wanaweza kutufanyia vibaya kwenye makanisa. Kwa hiyo kila wachungaji wengine wanajaribu kufanya ni survival. Moko kuom giolero ni jogo makwedo sirikal nyaka chiw luor ne jogo manie telo gisani. Mani mano e kaka dongruok nyalo yudore pachoka. Ushauri tu kwamba iwapo basi tutaandamana na mambo mengine kama hayo yatafanyika, vijana wetu hakikisha kwamba kama kuna kitu mnastahili kulinda zaidi mnapoandamana ni biashara na mambo mengine yanayochenga nchi, ili kwamba hata baada ya maandamano maisha yanaweza endelea vizuri. Sirikal mundu duog tich manyocha ne nitiere mar kazi kwa vijana.
sama nyocha tijino nitiere kijende mang'eny manyocha nondiko. Koro sirikal mondo mi oduog tich mar kazi kwa kijana mondo mi okony. Mane wach mwanyalo timo ae to tok mano. Wan kaka kanisa wapuonjo kijende gi e kanisa. Ok wapuonj gi time maricho. Achiel kuom yore ma jotend dingo wacho ni nyalo konyo duoko chien chwang mar rawere en chiwo thuolo mag tich manyalo konyo rawere e yor yuto. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Atamalo 83 mag jopuonjre manotimo penj mar KCSE higa mokalo kete kuonde tiegruok mamalo ma gibiro chako donjo dwe mar 9 higani. Kane oloso kod jofwambo e kinde yango tieko chenro mar kepo, jatend migawo mar somo Julius Ogamba koro jiwo jopuonjre mapok ooro kwayo mondo tim kamano. Simfros Okinda miyo ler mar wachni. Okang' mar ariyo mar kepo mar jopuonjre manotimo KCSE higa mokalo orumo ayanga kawuono. Kaluwore kod jatend migawo mar somo Julius Migoso Ogamba, kuom jopuonjre mohewo 900 manotimo, atamalo 83 oyudo thuolo e kuonde somo mamalo mopogore pacho ka. KUPS has placed a total of 310,502 students to various programs in universities and colleges. This number consists of 2024 KCSE cohorts and applicants from other KCSE years. Ne jopuonjre madhi e mbalariany, atamalo 90 biro dhi e mbalariany mag sirikal kamodong' okete mbalariany mag ji giwegi. A total of 162,252 and about 17,873 are going to private universities. Kopogore gi ng'iyo mapile, kuom jopuonjre 244,563 manoyudo C+ kadhi malo, kendo nonego donje e mbalariany moyo jopuonjre 10,000 kwanno noyiero donje TVETs kod kuonde tiegruok mag KMTCs. We have 7,640 who elected to go to TVET institutions instead of universities. We have 6,750 who elected to join KMTC and other institutions like primary TTCs. Ogamba olero ni kos mar nursing oyo jopuonjre mathoth higani kipimo kod higni mamoko ka jopuonjre moyo 25,000 oyudo thuolo mar timo nursing. Diploma and certificate nursing programs with a cumulative capacity of 2,986 attracted the highest number of applicants, people going to work abroad. Because of that fact that there are jobs available, you find that much more interest in the nursing courses. And what we are doing now as a ministry, and maybe I can say this here, is we are analyzing and rationalizing our programs so that we offer programs based on demand and not on supply. Migawo mar somo yango ni gidhi nyime gi manyo yore mamoko mag medo siro jopuonjre yor omenda, mana ni onge japuonjre moro amora mabiro rem e tieko somo e wi nok mar omenda. We will be inviting other ministries to set aside funds that can be allocated to the Higher Education Loans Board to administer as a revolving fund for supporting students enrolled in institutions under their ministries. Jopuonjre duto mapok ooro kwayo ijiwo mondo tim kamano e mbui mar KUPS. Simfros Okinda, Ramogi TV. Odonjo weche mag tuke ni joloch nyadiriyo e lig maduong' mar tuke chess pacho ka indi KCB Chess Club ochako makore kendo lig ma season ma higa mar 2024 nyaka 2025 ka nyaka sani pok ologie tuke 9 kendo gintiere thuolo mokwongo e chung' mar timego eko te. Jo bengi mag KCB motelnegi gi kocha Benjamin Magana nodhi nyime gi loch tok loyo club mar Nairobi Chess Academy points 4.5 kuom points 0.5 kapok giwuok amodhi points 2.5 gi club mar Equity Bank. Club no mosebedo ka chandogi kuom kinde e league. Chieng' Ngeso KCB noloyo Nairobi Chess Academy points 4.5 kuom 0.5. Tukego biro dhi nyime odira mabiro. Weekend has been quite a good weekend. We started leading the league, and we had quite a big gap between us and second place. And we won the first game against Nacha, who've given us a lot of trouble in the past few years. And we just drew our rival Equity Chess Club, and we managed to maintain the big gap.
Bas mane kamolore kidieny mokwongo mar chenro mar duol kama wasinyisi weche mosebedo katimore pacho kaendi. Kidieny mar ariyo wadonje mbaka gi wendo modhial mabe osedonje studio kaendi en Ken Williams Nyakomita. Ken Williams Nyakomita en commissioner mar IPOA, man Independent Policing Oversight Authority, mane duol mochung' ne rango kaka polisi tiyo pacho kae. To bedo ywak moro osebet ni nitiere kaka giyulo koso gitiyo maber. Mane mbaka mang'no go kodgi bang' dakika moro matin komiyo kik idhi mabor ahinya. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jofia ya untie. Tarik adek dwe mar abiriyo higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi mar tipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium, kama ibiro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sung ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 072238595. Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. In gi chuny maler ahinya Mandip. To mana nikech chunyi ler gi ng'ata kae, koro onge gima nyatama dhi kodi nyaka piny Chandigarh. Ok abi weyi. Ha? Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Mondo iyud ndani kaka sikiza tumari dimana *860 *417# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te.
Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Erokamano nyako kitero Ramogi TV ka ndiwa ne kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka gi wendo amodhi Almen Ken Williams Nyakomita en commissioner mar IPOA mano duol mochung' ne ng'iyo kaka police tiyo e pacho kaendi. Ywak osebedo mang'eny ka ji wacho ni IPOA osebedo ka chungi jopiny e yo makare. Kwa emomiyo kawuono wan gi commissioner mondo nyiswa ni tang'o ma gisetimo, tang'o morem. Commissioner erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya. Wachaka ne Ken Williams ni nitiere ywak moro ni IPOA yole tich. Utiyo koso yole tich? King'iyo kaka IPOA nochaki nikech jopiny emano ywak mar jopiny, kwayo mar jopiny. King'iyo article 1 mar constitution nyiso ni jo-Kenya nigi duol kendo jo-Kenya nyalo kwayo gimoro amora ma gidwaro. Kalure gi weche manotimore higa mar 2007 post election nintiere ji mopogore opogore manotimo research manong'iyo ni ere kaka police nyalo tiyo maber ka nitiere joma ng'iyo gi be. Koro team mopogore opogore nobiro gi different ideas. Kendo commission nobedo set mobiro gi different ideas mondo mi kaka tich mar polisi nyalo ng'i. Nyaka ne IPOA chak tich, IPOA osetimo tije mopogore opogore. To gima nyaka ing'e ni tij IPOA ng'iyo kaka polisi nyalo tiyo makare kaluwore gi chik. To ng'iyo kaka polisi nyalo tiyo makare kaluwore gi chik nyiso ni IPOA nigi act. Koro act ni nyiso ratiro kaka tich IPOA onego bed ni timo. Ji mang'eny kendo ji duto gikia kaka IPOA tiyo. Giparo ni IPOA seche moko en kaka ndalo moko manyocha wayudo ka jomoko go bunde Nakuru gi jo wildlife. Noyudo cases mang'eny kech gipenjo ni IPOA igo jomoko bunde kese gi poko kao. Koro ji bok ong'eyo ni IPOA mandate gi ginang'o, tije gi chakore kanye to rumo kanye. But ideally king'iyo kaka IPOA sabet ka wuotho gi jopiny kendo gi police, ratiro bro ng'isi ni ing'eni namba ok riambi. Bro ng'isi ni IPOA nochako kama to kai kuma wantiere sani. Use yudo cases adi musekonyo. Ang'e ni in gi record mari nyalo nyamo ni giswa ni gin cases adi museyudo to adi museloso muchopo godo tu.
kese ma ji osekelo mopogore opogore, wan gi kese almost 32,000 ma ji osekelo. Mano cases 32,000. Okay. Ma ji osekelo. To out of cases ma ji osekelo gi, wan gi kese wasa ng'iyo kese 10,000. Alfa par mwasang'iyo, then kese 5,000 be wasa make sure ni wasa clear kese 5,000. Apart from that, conviction be wasa timo. To conviction mwasa timo gi, nikech numbers ok nya riambo. Convictions mwasa timo gi, gin conviction ma are almost close to sani wan gi cases 263 mane court sani seche mowuoyo sani ni. Then conviction wasatimo are 33 which are close to police predego chiko ma mosabedo convicted. Moyudi nigi ketho. Do achoni magi jo nigi ketho. Yes. King'iyo kendo nikech kese kobiro to warifa kese gibe. Kese mabiro monego beni dhi ka ODPP, moko dhi kuom human rights, moko be dhi ka police, koro kese mopogore opogore. Koro out of kese mwasa receive gi, ODPP wasa refer kese madhi gana chiel. Then kese mani sani mapod under investigation, wan gi cases madhi 141. To kese be mwasa loro mag legal osa review mwasa loro be are kese 53. Yes. Ang'o ma king'iyo kaka commissioner, ang'o ma mono IPOA tiyo mayot? Pek mane muneno? Koso chike ema gayo uni ok unyal chopo kamoro? Kusechiwo cases gi tuwewe kamano? Ing'e ni nitiere arms mag sirikal mopogore opogore. Koro kaka sani IPOA kisa report case, to IPOA bro kao case, IPOA bro timo investigation, gibro loss of file, then gitero case ODPP. Koro kaka case the ODPP, koro ODPP no gine makoro gin gi chenro margi be, kech gin koro kaka aluore kaka gidhi review those file, gitero cases go e court, gin mano koro tichgi. Lakini wan be kumwacha kogo, gimanya king'e ni IPOA onge gi teko mar mako ng'ato. IPOA be onge gi teko mar prosecution. Koro sani kata ka police otimo gimoro, nyakwa dhir police mondo okwa police mondo mak police. Koro that particular process and take time, okaw time. Then after that, wange be gi power mar prosecution. IPOA onge gi power mar prosecution. Koro banka gi sama konwa ng'ani, or teche moko wadhi wa request court mondo omak ka en police ma otimo wach mok ber. Then ka court oyienwa to wamake, wakete cell mar police, then nonro dhi nyime. Kwasetiekore gi file to wakoro wakaw file wakero kanye ka ODPP. Koro ka ODPP kanye ng'eni koro mano koro file no onge lwetwa. Koro ene lwet migawo mopogore kendo. Ka ber to nego beni loko chike gi kosini neno nang'o commissioner, nikech iwacho gini gajruok moro ni e ka police oketho, uchako dhi kwayo police mondo obi omak police. Yes. Police no be gichagi tere cell mana mar police. Debe ni chik ka ber to chik ni onego loke, nikech ing'eni ng'ama utiyo kamoro achiel kata koro kaka OCS talam en ng'ama nen jatend police go. Kwa koro dhi umanyo police moro matin, ung'iso ni dhi mak jatendi. Be timore adier? Otek seche moko Trevor, nikech nitiere amendments mwasa kwayo sanie. Ma king'iyo kaka Maraga nitiere proposal moko ma Maraga no kelo on board. Nitiere proposals moko ma be wasa kelo on board. Kata Ministry mar Interior be nitiere proposal mag ze kelo on board. But gima wakwayo sani ni IPOA onego mi teko moko onego med gi teko matin. Kaka mar mako ng'amo timo makosa. Kegen. Yes. Mogi tiyo bila. Moko tiyo bila. Koro ka wan gi teko mar mako ng'ato to mano nyiso ni ka ng'ato sani police otimo makosa moro amora, to kwa birito ni nyaka gimaknwa go. Wabo make to watere kanye, watere station. To wabuke in titere station.
Koro at that particular process it's very clear ni okwarit ni mondo waor police odhi omak police. Koro kosa information sabiri bera ni ngani otimo makosa makama to makosa ni is a capital offense. Either it's a rape or ama murder, then okwabirito mang'eny obo mana dhi wamake twatere sel. Mana kaka sani neno kaka sani kitimo makosa maduong' mar capital offense. Gimotuongo police bro maki. Obo maki to teri sel. To ko teri sel kata ka koro dhi kwayo ndalo moko kapod otimo nindro to in kanye in e sel. Mano ipoa ongego. To un kako paro chik no onego bed nang'o nikech koro ng'agiri madhi mako jogi nikech ji ng'eny gi wacho ni polise monego bed ni mako jogo to sewacho ni mano to kelo chandruok moro nikech mago jogi. Koro ma obedo special branch nikech ng'ama dhi mako polise en ng'a koro ipoa monego bed ni mako police. Koro bedo gi obila meku wegi koso makoro ni e bwo ipoa mok ni e bwo polise ma kawaida koso chik ni upare no ntiere chenro mopogore opogore kaka joma deal gi mibadhi kaka anti corruption gin gi teko momigi mar mako ng'ato. Ginyalo dhi gi mak police ka oyudo ka police kawa asoya kendo gin gi police station gi bende e ofisi kanyo. Koro ka gimako to gikele police station kanyo ma station mobedo gazetted be. Koro tich yot nikech kimaki kucho to itere karu kanyo. Koro kata kitere karu kanyo to kan mano dongo ofisu. Ung'iyo mabusu nyaka chieng' ma koro itere kanyo itere court. Koro chal kaka mar EACC ma gimako ga polise moko. To chenro gi ochopo kanye, paro mar chik modwaro no chopo kanye. En gima osedhi od bura koso pod pok ondike ang'o matimore. Pok odhi mabor ahinya ko Maraga pod pod ntiere wuoyo madhi nyime kar Maraga reforms kae to kendo nitie wuoyo madhi nyime e Senate. Koro Senate gima timore ni Senate nobiro be gi bill mane dwano mi ipoa teko mar mako ok police kende but jo wildlife, jo prison gi jo forest. To pod giwuoyo, pod nitie kaka giwuoyo mondo ng'e ka bill no nego be no dhie parliament koso nego bed ni Senate ma deal kode. Koro ntiere bill mosandiki ma wuoyo about gik mineno koro wawacho sani gi. Ang'o kendo manie bill ni nikech ing'eni mar Maraga cha to doho bende nowacho ni no duol no nokoket aput no nokokete yo makare. Omiyo endo chal ka gimoko dhi mabor. To gima usetere Senate ni ang'o kendo mane iye kanyo. Paro mokwongo en udwaro omiyo teku mar mako jomo ntiere teko mar mako, ntiere be expansion mar tich mar ipoa mondo japiny ma odak lese Lambwe kochacha ka ja wildlife kata ja forest no ogoye bunde kata otimone gima ok ber, then ng'ano nyalo biro report kuom ipoa to ipoa nigi teko mar investigate ja wildlife kata ja forest no. Koro mano ntiere kanyo be. Then ntiere be gimoro miluongo ni regulation ma jopiny be onego ng'e ni ndalo machon ka police omaki kata ka police ogoyi kata inyori to P3 mikawoni idhi ikawe ka police to kendo P3 ni itero ne police surgeon ema pod sign mawacho ni inyori kama. Koro regulation marwa mar 2024 sani koro nomiwa teko after kwana publish ma raia ok onego beni koro dhir police mondo miye P3 no. Onyalo kawo P3 kuom ipoa to dhir daktari manothiedhe no to jazo ne everything, then that P3 no emobro tiyo go kuom timango kuom mako police ma motimo maundu kuom japiny no. Koro regulation ni gik mang'eny kabisa. Nigi P3 kata postmortem. To ning'eni postmortem kidhi tim nyaka bed gi forms mar police. But sani ntiere ipoa forms moko nego ma kidhi timo postmortem moko chuni nyaka police omi postmortem form. Koro nikech seche moko ng'ama bedo investigated police monego ng'ati seche moko to ene kende dhi chaki kwae form. Koro seche moko onyalo kawo saa mang'eny kapok omi form ni. Koro regulation ka ntiere that form be ma raia nyalo download to tero odhigo kuma postmortem itime to bedo filled in, then
konyo kuom process mar case. Yeah. E ng'anyo mokalo ni chung' mar IPOA en mane? Polis no ketho koso jopiny ema no ketho? Uchung' en mane kukoro ng'eyo? Ng'anyo manokalo ni Ye Trevor, polis be nigi tich matek. Nikech king'iyo ratio mar polis gi jopiny, police ratio gi is not actually okromre. Kata king'iyo jo United Nations standard, ibro yudo ka pod pokwa gik namba maromre gi ma UN dwaro. But ntiere kaka jopiny be seche moko onego ng'e ni polis be dhano kaka en. Nikech polise gi ka penji Trevor, polise gi ya kanye? Kwa recruit polise dong ok wagol gi e piny mopogore gi Kenya. Magi nyithinde wa mwagolo mana e kuma wayae. But seche magi sayo ko uniform, kineno kaka koro nyathi mathis kata ng'ama ng'ongo koro go ng'ama nigi uniform. Adiera ratiro ntich wan be wan gi chike mag piny okoyie. Nikech ka polis okoso ni maber ni onego wan gi migawo mopogore minyalo tero chandruok ni no kendo ibiro losgi. But ka koro ikawo chike lweti ni koro igo polis, ikawo chike lweti ni koro idhi ituro duka mar ng'ato, ikawo gige ng'ato, iloro yo, ing'eni mano koro ok en ng'anyo. Nikech mano koro en confusion mopogore gi ng'anyo. Nikech ng'anyo ideally en inform OCS ni kawuono wadhi timo kama wadhi ng'anjo. Then OCS koro miu polis moromo mondo kuchako wuoth tu wuotho ma koro onge jok moko madonjo e kindu gi jomoko. But ka koro en ng'anyo ma is not moko bedo controlled, then yudo ka koro jo mibadhi be koro donjo e diere. Koro kia ni ng'ama ng'anjo to ja mibadhi en ng'a. Koro cases manyochwa report nwa golo pressure e cases manwa yudo kuom jomano negi, jomano hinyore, mano raia mano hinyore, kendo gi polise be mano hinyore. Koro ideally ne en cases mopogore opogore, nikech moko be osamiwa ma ji osa report. Ma in the process jowa matimo monitoring kata mang'iyo kaka chenro mag maandamano go timorega. Giloso report mondo kantiere complaints mabe jopiny nigo. Nikech moko be seche moko koki report ing'eni onge kaka wanyalo ng'eyo. Nikech wambe ok wan polise. Koro ki report mosa kelgo wa handle gi sani. To king'eni ji ng'iyo ni IPOA osebedo ka ok ochung' motegno gi jopiny. E wach seche ma koro ing'iyo ka obila chalo ka gima dwa ronyo jopiny ahinya. Aparo ni mano mana wach mar jomatin. But king'iyo joma adiera mosabiro IPOA man gi chandruok, mosa report case gi IPOA, to kendo either case gi ni e court kata conviction osatimore, to gibiro ng'isi ni adiera IPOA tiyo kendo IPOA winjowa. But seche moko be jikuru wuoyo agala moro ni IPOA rach, to kipenjo ng'ama wacho ni IPOA rach, ipenji to in to nitie case misa report IPOA manyaka kawuono pok yudo feedback kata pok ong'isi kaka odhi. To kata ntiere case kata police misa kelo IPOA to onge gima IPOA osatimo. Koro I think jopiny bo nego ng'e ni kwa timo procedure, but IPOA be seche moko on our own motion. Kaka koro ng'anyo ntiere no, kata ka ng'ato ko report to wa pick cases wan wuon, nikech wambe wa oro jowa e pap. Koro seche magi pick gino wambe wakawa our own motion. But jopiny be ka ng'ato dhi nigi hinyruok, ng'ato dhi gi risasi, ogo e bunde, odhi go ot, ok onego bed ni gigi ipando. Onego bed no report gini kwa polis mondo koro wa follow up to wang'e ni to case ni ne en mar polis koso en mar jomibadhi moko emano go ng'ato. IPOA tiyo gi yore mage mag yudo ranyisi kata evidence seche ma koro gimoro omako mach? Nikech ndalo moko bana juma mokadho ka nwaneno ka polise moko wacho ni gin ne ogioro polis mora mora manigi bunde manyalo nego ng'ato. To ng'ato to waneno ka TV omako kingo ng'ato risasi. Un kaka IPOA utiyo gi ranyisi mane, evidence mane mutiyo go, gima uneno gi wang'u koso gima polis owacho? Nikech polis gi samoro riambo. Ing'eyo IPOA ka koro watimo investigation, investigation en chenro, en process.
stage mokwongo nyaka stage mogik. To seche moko inyalo neno gimoro ni donge ng'ani waneno ko go bunde kae. Ma kes mayot, ang'o moni kawo ng'ani tere court. Ing'eni e kind ranyisi kata process mowacho ni nitiere statement recording. Ng'ato biro ndiko statement kaka gimoro ne chalo donge. Then ka en gima omako bunde, nitiere ballistic analysis. Koro bunde ni wabiro tere ballistic analyst to compare the two. Ni risasi mano gol ni gole bunde ni, to bunde ni ng'ane ni kode from the armory. Koro what trace from the armory so that by the time akoro wachopo e court cases wok bed manyap. Nikech ting'e ni cases kaka koro mar grievous bodily harm no kata mar nek no, magi cases manyaki prove beyond reasonable doubt. Moki nya wacha ni hearsay na neno na winjo, nyaki actually connect the suspect gi crime scene no. Koro in the process of connecting suspect ni gi crime scene kumane mibadhi ni otimore, wan gi ji mane pap ma monitors ma monitor gimotimore, kendo wan gi investigators ma ong'eyo chenro mar choko evidence mane pap gi. Koro ok ni nyak wadhir police kwako police evidence. Wan gi team mane tich gi, kendo bang' timo gima gisatime field no to gikelo gigi then bedo analyzed in a laboratory we marwa be. Ma is not very big, but at least wanyalo analyze achiel ariyo adek. Then bang' mano ka gik moko gik ma ng'eny moko wanyalo analyze, then what we do now, what the other government agencies kwa support be. To dong mai kama ng'ikruok nitiere nikech awuoye kes mar Rex Masai mancho aneno ka ni e doho ka mana nyocha ka polisi no mokwongo nokoni en mana noken. To ji oneno ka TV omake wang' jowi omake maka ni mato en to tamore ni mano ken. Polisi mane onego bene chiko joma ne ni kanyo bende oruko ni en ng'ama nomiyo bunde kanyo onge. Koro gima kamano itimo nang'o ichako kanyo, un kaka ipo chako kanyo. Gima kamano seche moko investigate wabro nono. But mana kaka nanyisi ni ipoa seche ma operation ntiere mar police, yudo ka seche moko police ntiere, jo wildlife ntiere, prisons ntiere, koro en a joint operation. To gima nyaka ing'e ni ipoa be koro mandate gi ok duong' ahinya. Ipoa ng'iya police, ok ging'i jo forest, jo prison kok ging'i. DCI. Koro ka gin, no, DCI is part of mar police, mano wang'eyo. Koro ka operation notimore, tiyudo ka ne ntiere jo prison be mane ni part of this operation. Koro seche moko bet matek ne ipoa be seche moko, nikech waonge mandate mar investigate jo prison. Lakini wan gi mandate mar investigate jo mage police. Koro police nyalo golo bundi ni getetete mane jo gidhigo e operation ni, kata gimiu operation order mane gidhigo. To koro ka wa subject bundi ni getetete, to yudo ka koro ko match seche moko ok match kata research mane nini. Koro nyaka koro wakwa kendo jo either jo prison wan kaw list mar jo mane obedo incorporated in this particular operation, mondo wang'is gi koro chak ng'iyo gi achiel kachiel. But kade wan gi teko mar investigate kata jo ng'ata ma ting'o bunde manyalo police raia, then tich nyalo bedo mayot kabisa. Gimoro kendo manyaka ing'e ni ipoa onge gi forensic lab. Koro seche moko nyaka wadhi kendo ir DCI, wadhi wakwa DCI forensic lab. Koro gima wasebet kwayo kendo kata mane those legal reforms go, ni wabed gi independent forensic lab ma ng'ata ok obed run gi police. Obed independent ma ipoa nyalo dhi rane, a private entity nyalo tero content kanyo bedo run, mondo openness cha obed open. Nikech seche moko wanyalo bet warito result kaya e forensic lab mabedo run gi police, to nyalo seche moko kawo ga too long kapok wayudo those results. Ni wacho ni ywak ne gin cases madhi mana 32,000 tusetimo mana 10,000 kende 22,000 modong' gi to ang'o miyo pok utimogi? Ing'eni cases opogore. Koro nitie cases mabiro mar
kobiro seche moko wa refer cases gi kuom nitiere internal affairs mar police be nikech cases moko nitie ma need disciplinary action ma can actually be dealt with internally. Koro cases mo handle gin cases ma one cases ma die court ma police nyaka bed prosecuted to seche moko cases gi take long investigation even evidence kata ja piny mano biro keto statement koluonge mondo bi okeyo evidence seche moko ok wayudgi gilal ondiko statement to koro kiduoge mondo bi o justify 1 2 3 olal kata ondiko report koro kwa luonge mondo bi odik statement olal to interference seche moko ngeny nikech iyudo ka seche moko pengine jok ma handle cases gi either gidecide ni gidwa loso case kianyuola oko to seche moko po ginyiso ipoa koro ngeni wan kuma wabede cases gi pend to gi pend nango nikech ngama no make report ok dwa miwa information to ok wanyal loro cases be seche moko nikech seche moko gin cases mar criminal in nature lakini moko man gi discipline madwaro either discipline maya kuom internal affairs mag police tuoro na internal affairs mag police moko madwaro kaka let's say ombudsman nikech nitie complaints mabe information okwato pok gimigi mago be waoro kuom ombudsman mag human rights be waoro kuom human rights koro cases gi ng'eni ka gibiro to gibiro ka ng'eny lakini koro wa channel gi kumonego bed ni dhiye ma wadong' mana gi case ma koro mar directly mar IPOA ma ARSPA the mandate mar IPOA inyalo wacho nang'o kuom jopiny maneno ka gima jo IPOA nigi winjruok moro gi obila ma ok ni kare nikech chieng' mane nek mar Albert Ojwang noneno ka jakom mar ochung' gi inspector general gi chung' kamoro achiel mago jomonego bed nong'eyo to chako dhi chung' kodgi chalo ng'ama dhi chung' gi wasigu mare koro jopiny wacho ni jo IPOA gi gin gi winjruok moro magalagala gi polis monego bed ni gin ema girango. Ing'eyo Trevor, IPOA ni kuma very delicate because gimi wacho no kipenjo police mora mora oko ni IPOA chal nade gibo ng'isi ni IPOA nigi jopiny IPOA ni e chandruokwa gin gi jopiny be kipenjo wacho ni IPOA ni nigi polise koro mokwongo kaka jakombwa ne nochung'e ni apani nyocho biro mo bed clear mo wacho gima nochung' kanyo to kendo gima kendo nyaka wang'e ni polise ok gin wasikwa nikech polise gi king'iyo the key mandate mar IPOA be en ni wadwaro professional police service to you to get a professional police service nyaki also understand tije gi chal nade koro polise gi kata kineno wago ok ni nitie gimoro amora madhi nyime nikech ok gin wasik IPOA but gima nyaka kel ratiro ni case mora mora mobedo reported kuom IPOA the rules are very clear the procedures are very clear kata kitimo nonro sani kuom ODPP onge case mora mora ma IPOA usalus kendo jo ODPP bro ng'isi ni file mar IPOA en file maber kabisa nikech joma timo file gi gin jok mobedo trained jomonge gima gitimo adiera but chandruok mabe koro wayudo ni polise masani wan gi polise around let's say 120 to IPOA joma wan go matimo investigation gin ji 77 kuom polise 120 koro king'iyo namba no kata in namba no duong' koro yudo ka kata investigators wa nigi finde mang'eny seriously nikech waonge namba moromo but magi chandruok mabe wasa discuss gi committee wa mar parliament wasa raise gi nikech mondo mi IPOA be obed efficient mondo mi koro IPOA be deal gi cases mapiyo kendo haraka nyaka be wabed gi staff manyalo timo tije gi koro staff no king'iyo to kendo king'iyo IPOA sani IPOA is almost around 10 years to king'iyo police ikenadi karibu almost 100 years koro IPOA police has been enrooted kumora mora to IPOA sani koro watemo mondo mi wakel be tije wa ne jopiny kuma jopiny ntiere kaka sani king'iyo kaka wabedo distributed e Kenya wan gi branches aboro Nyanza, Meru, Garissa,
Mombasa, Kisumu, Nakuru. Koro king'iyo namba no, kech koro seche moko koro Kisumu kwa mfano, ng'ato ni Kuria, kata ng'ato ni Migori kochacha, to en gi case. Chune ni ko onge gi network kata smartphone, reporting cases en shida. Kata ko onge gi simu monyalo goyo, nikech be wan gi toll free, ko onge gi simu monyalo goyo, okonya wuok Migori all the way nyaka Kisumu. Koro sani gimwa be watemo ng'iyo sani manyosh wabe wakwa komiti ni mondo wabed kata gi satellite offices Huduma centers mondo wakel service ne jopiny machiegni, nikech jopiny koro nitie jomok kata ni po atimango. To ngene kwa kelo ne service jopiny machiegni to bro bet mayot kabisa, nikech wanyalo explain tich mwatimo, kata jopiny nyalo kelo chandruok magin go to wa solve gi within a short time without actually kagi wuotho mabor kagi biro manyo services. Samoro ngawa mono ai po kweda ayanga kakoro gimoro dhi marach kaka noneno ka police ogoyo kijana miluongo ni Boniface Kariuki ogoyo gage bonde ka jitene no kama anga mono ai po wuko kaka kweda ayanga ni maendi gimodagi kendo ai po adhi kao jogi tiro mbele. Trevor malegi mobetu kwase man, let's go kingiga press statement wa. Anytime mantiere incident mora wagolo press statement wa wacho ni magi moko nego okwayie kendo investigation osechakore. King'iyo our pages mar either Facebook kata Twitter, anytime ma incident moro wuok, including mar incident manyocho timore no, nyoch wakwedo timbe go ayanga ni ma ok tim mober, kendo wangiso jopiny ni wasakawo case ni kendo wa investigate case ni. Kendo ka japiny ni gi penjo mora to nyalo go simu, onyalo penjo ni case ni ogik kanye sani kata ko ken case mari. Sani nyochwe Boniface Kariuki koro noduogo tho e hospital. Ang'o mutimo mondo mi polise moko ma tiyo gi bonde marachgi kik yud yo moro ma ginyalo wuok godo e chik, nikech mago mako wetegi kata mana sani joma ncho goyo Boniface gi bonde chalo ka gima dwani koro wacho ni koro otim ne investigation mopogore gi mada monego beni timo. Gimwatimo ni mokwongo mana kaka ng'isi, wasabet gi meeting mopogore kendo kata training school mar police waoro officers wa dhi train police gi ka ng'iso gi gimonego bed ni timo. To police mang'eny ong'e tijegi, nitie mana mathis ma seche moko timo gik moko nego bed ni timore. Koro kaka ipoa nokel ni matimo gik ma ok right gi magi police makoro wakelo mondo mi wa investigate kendo wa punish gi. But police generally ok police te richo, nikech Trevor kata ka ng'isi sanie kumora mora ma intiere, like kata incident manyocho timore manyocho police station moko be owang', yudo ka jopiny kata 12 hours poko kalo to jopiny osachako ywak kendo ni wadwaro police kae. Police timo tijegi, but in with the between koro seche magi timo tijegi go, ka ng'ato timo tich ma is not right, nikech magi joma rito sheria, jomopuonji, jomong'e ni magi maber, magi marach, koro ging'eyo gimonego bed ni timo, ka gima rach onego bed ni ging'e ni marach, ging'e ni maber. Koro anytime ma police otimo gima rach, to kwadwa ni waweye mondo kendo oketh nying police matimo gik mabecho, nikech nitie police matimo gik mabecho. I believe kata ka kuma untiere un gi police marito kae to gitimo tich maber. Koro matimo tich maber waonge go problem, lakini police ma ok tim tich maber, then mane police mwaketo wa make sure ni mondo wakete through doho mondo obed kuma jok ma mibadhi bibede. Puonjruok mane museyudo bang' ng'anyo mosebedo katimore yor machiegni, yang'o makoro nyaka lokre kaka kung'iya e poa mondo mi utiye yo makare, yo maler ma jopiny bende oyiego, to gi ng'anyo museneno ka chakore ncho chakore ken ng'anyo mayot ma obe onge man gi kwe, bang'e chal ka gima joma undu ochako donjo e iye kanyo, koro tho bende ochako wuoke, to jopiny to wacho ni ng'anyo no pod bro dhi mbele. Puonjruok mane museyudo mukoni koro nyakwa lok yore mwatimo godo nonro marwa? Koro kwang'iyo gima ipoa timo, one, ipoa koro be engage public advocacy. Koro wang'iso jopiny be ni right ni en kama, but right ni kiki iket right ni of affect right mar ng'ato. Mana chiel. Mar ariyo,
public order management en gima wasa propose kata ne polise mondo gi ere kaka ginyalo deal gi jopiny in terms of maonge ywak moro mowuok kantiere ng'anjo. Koro ntiere gik masa propose ne polise be ma deal gi public order management ma we are very sure kata king'iyo ipoa sanie kata ng'iyo polise ineno ka ntiere pogruok ok inyal compare polise kaka nitiere chon gi kaka polise nitiere sani. Kata king'iyo seche moko imagine polise seche moko yudo ka polise ogo kendo wiye chwe remo to ting'o bunde. Polis ni ka den polis marach do timo ang'o gi bunde ni? Mano nyiso ni polis ni ong'eyo gimonego bed notimo. To seche moko jopiny be seche moko dhi ahinya nikech kisago polis to en gi bunde. Nitiere gik moko ariyo. Achiel, bunde polis inyalo kawe gi jamaundu moro to dhi timogo masira moro kumoro kendo. Koro gimwasang'i ahinya ni achiel wadil gi be jo miluongo ni ngao. Mondo ngao seche ma gin gi meeting gi jopiny gimbe ginyis jopiny kaka ng'anyo itimo ma ok oketho gir ng'ato nikech ok ji te ng'anyo. To ng'anyo ni ok onego bed ni koro dhi ketho dukana. Nikech an seche moko kadwa ng'anyo to in seche moko idwa ng'anyo to ng'ato ka ng'ato nigi right nikech wan te wan jo Kenya. Koro gimwatemo timo ni watemo timo a lot of advocacy to kendo kata school kuma polise ntiere watemo be paro negi kaka gimonego bed ni gitimo. To kata standing operation procedure gi be is very clear. Ging'eyo kaka onego bed wadil gi this situation, wadil gi this situation. Koro gin gima ging'eyo nikech gin jomosomo, polise ok jomofuwo. Polise gin jomosomo. Okay. Yeah. Commissioner, wach mogik miwewago. Wach midwa ni jopiny owinji, wach mogik kaka koro watieko. Aparo ni gima nyalo ng'iso jopiny ni ipoa oyaw dhorangaji oyaw. Seche ma jopiny nigi kwayo kata nigi chandruok moro amora onego bed ni gibiro gi report cases gi. Kik jopiny luor ni ka report case tang'a bro timore. Nikech wasaketo wan gi a lot of arrangement gi even witness protection. Wasayudo joma miyowa cases to cases gi ka wayudo ni en ng'ama vulnerable to wateri witness protection. Koro ok obed exposed ahinya. Okay. But gima kwa jopiny ni gi report cases ki giluor ka ntiere case moro amora ma police otimo. To kendo ka police otimo gima ber be gi report. Ero kamano. Mano Commissioner Ken Williams Jakomita en Commissioner mara ipoa mano duol mang'iyo kaka police tiyo seche chenro magen godo gi magisetimo kuonde te. Odoko nwero kamano kufikira Mogi TV kaendi mane kama olore chenro mara duol bang'e saa adek to George Bati Daddy Cool bro biro ka anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa onere bang'e. Commissioner eroga